En gima lich ahinya to nikop Kenya ji thagre gwonyre gi pado. Hospital onge yedhe. Fees bende otamo jonyuol, pesa ma ineno ka skul olor nikop jogi pok otero pesa e skul, to bilion 3 to iwita wita kamano. Tiende ni onge gi checks and balances e girwani, to nikop sirikal ni ok odewo masilaha mar japiny. An gi pacha kendo kaka nene, security no, safety comes first. To ka jok ma waketo ni matimo oversight makiny kata ka gimoro gere Kisumu County marach, to gine monego gikwongo koko ni gino ger mobam, or gino kawo pesa mang'eny, emoger negi ot marach, kendo kete pesa mang'eny, to kendo giyie donje, to nikopo kete gik moko ma attract gi kanyo kia jim, kia palang'o gini. Koro ng'euru mana ni kumwachimo, wan koro wadong' e liare kanyo ma kuma ng'ama nyalo konyo, kuma nyalo ywake. Koro onge, to nikop sirikal ni ok odewo maslaha mar jopiny. Erokamano ahinya. Kapok watieko twak mano mar Bunge Towers, Ken Kennedy Obuya bende nitiere gi wach madimedi kaluwore kod yepo mano mar Bunge Towers kaluwore kod medruok mar omenda maromo siling bilion 3.71 ma bende koro jopiny nochoko osuru ma bende koro ibiro bed ka imedo kata nosemedi.